kocha. To weche mag hono mane wawuoye chande miwacho ni ka kiwuok oko ka bo wach ni in ok oyieri, ok omiyi crutches mondo mi iwuondri ni in gi crutches, kasto ilemo ni tichako wuotho maber. Nitiere joma yie bende nitiere mar adier ma ng'ato lemo adier molemo ma hono oneno kuome. Kata an awuon aselemo ne gimoro to Nyasaye otimo kaka ilamo no endo. Mano be kama koro wach wuoke ng'eyo hono mar adieri ma Nyasaye motimo kuom lamo mar ng'ato to gi miriambo ma jodolo moko timo, nikech ing'e ni koro ere kaka inyalo puonjo ji mondo mi ging'e neno ni mane ma adieri, mane ma miriambo? E, ing'e ni hond Nyasaye biro kod muolo kendo en odonjo kokelo nyaka kwe. Sunga bende ok okel, nyetho kod jaro jomamoko bende ok okel. En adier, kata an kama bete ang'e ni Nyasaye timo hono. En ruoth ma jahono, waluonge ni ajabu jaloyo ma jahono. Honni otimo madongo kendo mang'eny nyaka kawuono. To jomoko to temo dolo lwet Nyasaye mondo giti kod miriambo, mondo ginyis ni gin be gitimo honni. Achiel kuom yore ma wanyalo ng'eyogo ni ma makare kata ma mobam en mokwongo ahinya jogi giwegi be giluwo gik ma ndiko mar Nyasaye wacho. Ka ngimagi obam kod gik ma ndiko mar Nyasaye wacho, to nyaka wabed kod penjo ni to hono ni chal nade? Ngimani kod puonjni kok oluwore kod gik ma ndiko mar Nyasaye kaka iwinjo Kenny Rose mowacho chande. Kok othenore kuom ndiko mar Nyasaye to galagala. Mar ariyo, hono ma Nyasaye timo kata en iwuon kaka jadolo odhi mo oboli mo humbly mikoni ruoth kari Nyasaye matimo gik mamoko. Tineno ka jogi eki kosetimore to koro en sunga, en midwa lande, en midwa wuo kuome, ichako yany dinde mamoko ni yo Catholic giri kaka Rosa wacho. Onge roho, Anglican giri onge roho, PAG giri joka tinde mana jo ringruok. Kamano e matunda mawuok kuom honni ma jadolo moro timo. To adwa na wachne nyikwa Ramogi mawinja ni mano ok en jadolo modimbore. Jadolo modimbore en ng'at moluoro jomamoko, mong'e ni ka Nyasaye otiyo kode to duong' kod pak odog ne Nyasaye. Omiyo kichako neno sunga kod nyetho go eka chako wuok, mago gin olemo mag gik moko mobam. To mogik ni nyaka wabed kod thuolo mar bedo gi patience mondo wane ni to gino timre e yo machal nade. Gweng' kuondego nyaka waseti. Ka gin jok moko ma pidho gik mag miriambo, to wach awacha ni ma to Trevor wang'eyo, Trevor ni ne wuothoga, jogi badho honni. Nyaka obed kod chir mar wuok oko mar kwedo gigo. Nitie ji mang'eny mong'eyo gigo. Nikech ichulogi, to gibe gidhi ma giling'. Giling'. Omiyo jogi medo yudo mahu kendo gimedo nya kabisa. To hono bende ok thor timore abal.